Ng'ato koneno na jo Flexis, nyamburko miluongo ni Flexis mawuok Migori kochomo Kisumo to mos nagi. Nyakalono mar Ramogi machwadore nyamburko no, dereva iluongo kacha ni Barak ter na jowuoth go taratibu. Chio wadwa ntiere mtoka kanyo kachiel kod jowuoth duto te mantiere kanyo, ageno umo kano kendo kuchopo maber. Tabodo kero kamano Barak iwacho na ni tiji ber, itero jowuoth maber sana. Asante sana Barak. Iluongo ni Bari, idendo ni Bari. Ter na gi maber. Kaeto okonyore kacha kod Eddie. Eddie magi konyore kanyo. Eddie sungore nyinge mok yot kata matin. Wado yudo weche manyien. Asante sana Ruth Oluma Nyakanama. Bandeko Yoka Saxo ya MK Bangonga, ingénieur des sons. Yora molonya ukwala Joanyara sembo Amilo nyara lego Aginyaga chosi Yora molonya ukwala Joanyara sembo Amilo nyara lego Aginyaga kaka watimi asante sana Madanji Kanewero kacha JJ Obara. Ng'ato kinena Oguda Bradley Sankara ka Yesu kantire Migori. Wachina kacha nitire Migori town uso matunda genyanya kach miluongo ni Min Mama embele The Ranch Hotel opposite Poster Grounds. Unutio mana matekwa waunge wasiwasi. Mama ni oya Ramogi loudest. Bath Ndara asante sana Min Mama kaintiere enyima The Ranch Hotel opposite Poster Grounds. Tiati ya mama na dhako bergi pesa to mana mamare. Nairobi 107.1 FM, Kisumu 107.1 Nakuru, Prochiko Gabich .4 Siaya, Prochiko Gaboro .4 Mombasa, 99.2 KLYS Abiria wange marudi chieng. Radio Ramogi Garchu Radio Garchu Ramogi. Weche manien kokelne gi Farmers Choice. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Ringre miyo moro ma hike ni ediere noyud ka oliero e bath ode gweng' ma Umindo, Lihanda sublocation e subcounty ma Gemiala bang' ka ngimane oko owuon e yor derruok. Ji ariyo dichuo kod jaode ne stima onego kane giluokre od luok moro mantiere bath odgi e boma ma Sega e subcounty ma Ugenya. Joera mag duond bura ma DCP ochope alap ndeke ma JKIA motelene duogo ma Rigathi Gachagua kawuono kowuok e piny Amerka. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni ringre miyo moro ma hike ni ediere noyud ka oliere bath ode gweng' ma Umindo, Lihanda sublocation e subcounty ma Gemiala bang' ka ngimane e yor derruok kalure gi gwandruok mag udi. Ringre miyono moyang nyinge kaka Judith Ouma ne oyud ka oliero kod tol e ng'ute e bath ode. Kalure kod ruoth ma East Game Location George Salala ichich ni miyono ne okawo ngimane oko owuon tok gwandruok mabende nobedo godo e kinde kod jaode. Ywaruok makamano nobedo tok Judith Pudho Nyasore mabende jaode ncha ne opidho. Salala olero ni Judith ne otero njagago kata Nyasorego e tesendo bila Masinaga, gino mabende nomiyo bila otimo limbe e puodhono kendo Pudho Nyasore moko mabende nodong' kanyo. Lipot ne ogo e tesendo bila no kendo bila ne onego kawo okang' machik ne jagono, kata kamano jagono ne oringo molal. Judith ne odok pacho kapok ne jogweng' oyudo ringrene, wach mabende ne obwogogi mokalo. Ringrene nosetere kar kano ringre jomotho Mayala subcounty hospital mochari kirito mondo mi otimne bero ka nonro bende osechak tim kata apedho osechak tim mar yudo jagono.
Komachielo e kaunti no Siaya bende en ji ariyo dichuo gi jaode ne stima onego kane giluokore e od luok moro mantiere bath odgi e boma ma Sega e sub kaunti ma Ugenya Otieno Manyoro. Meshak Ongulo kod jaode Modesta Mwakali maduto gin jopuonj ne owito ngimagi kane gitiyo gi od luok moro mantiere e bath odgi. Kalore kod ruoth ma North Ugenya location George Francis Osoro, ji ariyogo chalo ka gima ne omulo waya moro mar stima mane oliero machiegni kod kar luokno. Rugo kawuono gimoro achiel kama itayudo kini kuom achiel kuom jorit gweng' magwa. Incident moro nyotimre nyoro gotieno i lot ma iluongo ni Leonardus Bar and Restaurant along the highway. Tie tenant moko modak kanyo couples ariyo ma nwang'ore ni aparo ni nyoro godhiambo kanyo gidhi luoko baf to nitie stima mane oliero ema aparo ni nyogoyogi ba giwito ngimani. Kane wuoyo gi nyakalondo ni ruoth Osoro ne olero ni Modesta ne okuongo donjo e od luokno ka Meshak to ne rudho lake seche mane owinjo koko kendo ringo mar reso jaode kama bende stima ne onege. Baf ni kar chien tok ot. Koro aparo ni achiel kuomgi ginyalo bedo ni gin joma luokre kalure in times. Koro achiel kuomgi chal ne ma report ma imiwa ni chal ni achiel kuomgi nyodhi luok to moro pod nye rudo lake. Koro in the process mar ng'ama nyodhi luok kama stima onyogoyo taparo nyawadgi oringo mondo rese. Ka koro stima ochwado gi te ka gin duk. Kendo iluongo ni Meshak Ongulo to mama iluongo ni Modesta Ndimuli Mwakali. Jaduong' en japuonj gi mama. Osoro owacho ne jogweng' makono mondo mi koro obeda kod kwe e kinde ni ma obila osechako timo nonro kendo gi e kinde ni obila no osetero ringre ji ariyogo e kar kano ringre jomotho mar ji giwegi e boma ma Sega. Koro watimo mana kwayo horuok makende ni ogandawa kod wege mag plode go watimo mana jiwo ni weche mobila jori kobed ni warango yore magwa mag stima obed yore ma oket maber mondo kik wayud lal machal gi ma wayudo kawuono. Jonyuol ariyo owito ngimagi to giweyo nyithindo ma pod tindo ma aparo ni en yo machando modong' nyithindo modong' chien. Johera mag duond bura mar DCP ochope alap ndeke ma JKIA motelo ne duogo mar Rigathi Gachagua kawuono kowuok e piny Amerka. Johera ne wacho ni gikore mar miye arita moromo ponono nitiere ng'ato ma bende chano make. Gachagua geno ni biro mole pacho kae kar sa 7:10 mana seche machuok kowuok sani ka bende arita ojiwe chuny boma ma Nairobi e kinde ni ma igeno ni Rigathi biro mole pacho kae kowuok e piny Amerka. Lipota marwa Eric Owenga nitiere chuny boma ma Nairobi kendo watudre kode mondo miwa ler mathoth ewi gino ma bende dhi nyime e chuny boma ni. Kamano Roda awinyi maler ahinya kendo abiro achiel kachiel kaka chuny boma Nairobi kama gie sani chenro mag tich dhi nyime kaka pile kendo weg ohala kaachiel kod jopiny mawuotho kaka pile dhi nyime kod tijegi kendo onge luoro moro amora yote matudre kod biro mar mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kok e piny Amerika ma bende igeno ni biro chopo e paw ndeke ma JKIA saa 7:10 kama. En biro ma osebedo kalandre mokalo kendo nyoneno ka mokuom jotelo kata jalup ogai mar duond bura mar DCP ma bende tele kod Gachagua mano migosi Cleophas Malala nolando ni biro mar Gachagua biro chalo kaka holiday odiochieng' mobiro no. Koro en gima nyo seywayo weche mang'eny mopogore ka bende giwacho ni tie chenro mar rocho kata tungo biro mare no. Gino ma jatend obila ma Turka Douglas Kanja ne okwero mokalo ka giwacho ni gin ging'eyo ni biro mar Gachagua en biro ma chal kaka ja Kenya moro amora kendo ok migi wich bar kata matin. Kata kamano gie sani e chuny boma Nairobi ka gik moko chal kaka pile kendo onge ng'ikruok moro amora mopogore kod kaka ne paro ni samoro jopiny loro chenro magi mag ohala kata samoro nya bedo kod ng'ikruok ka luore kod luoro no ka jopiny wuotho obila wuotho na kaka pile mantie matin mantie gima ng'eyo ni nitie moko mabende rwako lewni mag raia makinyal fwenyre mapiyo ka temo neno ni girido arita ma kaka pile. Kaka kamano Roda pod wan e chuny boma Nairobi ka kendo obulu weche kaka gitimre gima ng'eyo ni johera mage to nesechopo ya lap mandeke ma JKIA ka orito rwake sa odiochieng' ma kawuono ni. Yien aduoke studio kendo obo tudre kodi e kinde mabiro achiel kachiel kok chuny boma Nairobi. An Eric Owenga.
Erokamano Nyairi Kowenga kuom miyowa ler machalo kod mano. Igeno ni migosi Rigathi Gachagua biro mole pacho kae. Mano aparo ni koro odong' mana dakika moro madirom achiel kata ariyo to ndege mabende oting'e kowuok e piny Amerka biro molo e pacho kae. Kendo mago duto to pod wabiro medo miyi kaka wadhi nyime kod chiwo ni weche manyien e mesa marwa mar kawo weche manyien. Komachielo en ni jod bura ochako ayanga romo margi mandalari e boma ma Mombasa ka bende gigeto twak ewi ting' mar od bura mamalo chugo chike makare kod weche mag telo. Bende gibiro rango okang' magisegoyo kaka od bura mamalo e pacho kae. Jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed ne oloso e yo machalo kamae. Mr. Speaker, there was no better time to call for retreat that you've called for than now, because this is a time we are at the middle of the journey where we need to take stock where we have come from and where we are and where we want to go as Parliament. And Mr. Speaker, this is the leadership of Parliament. When you put the chairpersons, the vice chairs and the leadership together, this is what forms the conclave of Parliament, Mr. Speaker. You may be the Pope, the archbishops here and bishops and imams, everyone is here, Mr. Speaker, who make decisions in Parliament. Esejegi majatend piny migosi William Ruto dhi nyime gi rakore gi apaka mag siasa mondo mi bi yiere kendo e yiero maduong' mabiro chung' mar jalupne Ngire Kithure Kindiki kaka jal mabende obiro dok godo e yierono nyuolo penjo mopogore opogore. Wachni ojimbo mokalo pogruok e weche mag siasa mamalo ka osiepe koro dok ir jogo mabende ne gineno kaka jawasigi mondo mi gichagi bedo osiepe kendo. Ka olure gi jogo mantiere machiegni gi jatend jatend piny gi jatend piny en ni Kindiki nyaka koro ti mana matek mondo mi jatende William Ruto bed kode gi geno kendo dok kode e yiero kaka jalupne. Wach mabende omiyo Kindiki owuon bende osechako ridore ka owacho ni kata mana en bende en ng'at mabende ni kod mbi kendo ok en ng'at mayot. Kindiki owuon bende wacho ni wachno omiyo okale tembe mathoth kama oting'o akweda mabende oyudo ka owuok kuom jotelo makwedo sirikal mawuok e gwenge mag Mount Kenya kama owuoke. Kata kamano Kimani Ichung'wah to wacho ni dwaro nitie mondo misir Kindiki kendo mondo ochung' kendo. Hiyo ni interest ya watu, na mara mingi ukiangalia ni katelo wa kisiasa ndio wanaleta hisabu hii yote, na ukiangalia yote ni mambo ya mwisho inakuja tu mambo ya corruption, sio mambo ya governance. Inatakaga mtu ambaye ana maono lakini haionekani. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama wayudo obila ma Homa Bay omako achich moro ma itudo gi ohanda uso nyasore ka kota 98 mag nyasore bende ne gimako e alwora mar Rodi Kopany kaunti ma Homa Bay. Achichno ma en jariembo bodaboda ne omaki gi obila manyo timo kachero e apaya maduong' mawuok Rodi Kopany ka ochomo Ndhiwa odhiambo manyoro. Kalore gi lipod obila go nyo chungo ja bodaboda no manyo ting'o sigono manyo obila achichgo ka gie thuolo no obila nyose to sigono manyo gin wang'o akota 98 mag nyasorego manyo okong'ere kama malong'o kama ne iterogie. Obila nyo makachichno mana gie sechego kendo to ereti sendo obila mar Rodi Kopany kama odine nyaka sani ka irito mondo mi ochwale e doho. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jakoma mar jopur malowa kuja irrigation scheme Okeyo Remo ochwalo ng'ure wi chal maracha mar yore kata pini e ilowa kuja irrigation scheme kokwayo piny owacho mondo mi osir duolo mochung'ne chenro mag keyo pi e puothe mondo mi ober yore kata pini e puothego. Your National Irrigation Authority nyocha ne okaw 7 kilometers maraming mar ndirni manie e scheme. To scheme no te ndirni ne gin 43 kilometers. To 7 kende ema nyocha ne yo National Irrigation Authority otimo negi maraming. Kendo kama ne gitimo no ne gitimo maber kabisa. To ne wayuak ni mudungo bende ne gitieknwa mondo mi bloge gite obed gi yore mayuayo jopur. Ing'ere japur kubiro to odwani kosepuro to chambe no ogole puodho kendo tiyo gi pesa matin ka joma ting'o sigo kawo pesa matin kuome. Remo owacho ni jopur koro dwaro mondo mi losnegi kuonde mabende pi kale yo mayot kaka yo mar neno ni giyudo pi moromo e puothego. Wadwaro proper desilting of the canals. We want proper rehabilitation of the infrastructures mag the scheme. Mondo kakoro pia
e branches masani miyago nikech kaka med yaw blocks eka pi mang'eny biro dwaro mondo dhi e nam. To kok inya dhi e nam to pigo dhi nego nwa jomodi, dhi nego jangugo, dhi nego jokemai, dhi nego josere, ok wanyal yie wach machal kamano. Kata kamano, Remo opuoyo mokalo jatend piny Migosi William Ruto kuom keto tenge omenda maromo shillings milion 500 ne gedo kata bero puodhono mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Kano chako medo pesa to nwarwako kabisa nikech pesa mano medo ne en pesa mane medo expand the scheme mondo mi kunde mane pesa ok nyal gike koro nwayud pesa motiko. To kochako wacho nwanu kelo nwa mil oyud nwa investor manyalo kelo nwa mil maduong'. To mano nwarwako saidi gimomiyo warwako mano be kabisa ka okelo investor manigi mil maduong'. Tiende ni investor no biro dwaro kawo michele mang'eny. Koro michele ma Lower Kuja ok obi lack market. Chiro kamwa tero gie tayari koro president oseloso. Mane wabiro kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magi thund weche mabende ne waikoni. Ringre miyo moro ma hike ni ediere noyud ka oliere bath ode gweng' ma Umindo, Lihanda sublocation e sub-county ma Gimiala bang' ka ngimane ok owuon e yedruok kalure kod gwandruok mag udi. Ji ariyo dichuo gi jaode ne stima onego kane giluokre od luok moro mantiere bath odgi e boma ma Sega e sub-county ma Ugenya. Johera mag duond bura mar DCP ochopo e alap ndeke ma JKA motelo ne duogo mar Rigathi Gachagua kowuok e piny Amerika. Watude koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o moramora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni tim mar Murang'a Seal sani koro yango wuok mar kocha mar Yusuf Chipo mana dweche machuok tok konyo gi dong' e lig maduong' mar Premier. Chipo mabende ande ne jalup kocha mar Harambee Stars nodonje tim Nairobi mar 4 higa mokalo ka Seals ne nie thuolo marach mokalo kendo nodwoko gi nyaka thuolo mar 13 kamago ne gin mana point 2 kende motelo ne gologi e lig mar FKFPL. Klab Nairobi sani koro kawo jatugo Don Otieno ma koro biro bedo kaka kocha maduong' ka jatugo machon mar Harambee Stars Dennis Odhiambo bende makoro biro bedo jalup mar kocha. Chipo owuok e tim Nairobi mar Seals bang' nyocha machiegni ni John Njogu bende wuok achiel gi Abdalla Juma. Season manyien biro chakore machiegni ni kama tim Nairobi biro chako tugo mare gi tim mar Ulinzi Stars kaeto gigocho gi Epis Bomet, Bandari, Sofapaka to gi Tusker kaluwore kamano. Komachielo Otieno manyoro nye en wach malich ahinya e tuke mag Diamond League e seche manyar Kenya Doris Lemgole nye olando donjo mare e tuke mag 3000 meters steeplechase kano ringo matek mokalo momiyo Kenya midila mar Goldie. Jatugo ne romo higni 23 ma bende onywaki e kweth mar Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan. Ne oringo kuom dakika 9 sekond 16.30 moloyo Sembo Almayeu ma Ethiopia kaachiel kod Olivia Magazech ma Amerika. Doris ne olando biro mare e tuke makamago kowacho ni piem makamano ne biro matek mokalo kalure gi koth mane chwe. This was a hard race I've ever raced in the rain, and I was like, we have to accept this despite the weather. I have to race, so for the results I just accept that. Loch makamano biro mana jumbe machuok kende motelo ne tim ne ruwo kadhi e boma ma Tokyo e piny Japan kama bende gibiro piem e tuke mag laro simo mar piny mangima ka jang'wech machielo mar Kenya mabiro dhi e steeplechase en Faith Cherotich. After this, I have to go prepare for Worlds, and after Worlds, I have to go for cross country, NCAA. I have to be ready.
Kenya igeno ni biro bago tuke mag adhong' e rang'iny mamalo bang' bedo e koyo kuom thuolo mar higni 20 mag gibago tuke makamago. Tuke go biro timore kind dwe mar 10 tarik 15 nyaka 25 e alap mar romo mar KICC Nairobi. Johera mag adhong' biro bedo gi thuolo makare mar neno ji adhong' mawuok e alwora mar Afrika mangima ka en zon mar 3 kaluwore gi bedo ni Kenya bende nigi jo adhong' ma nyingi osebedo maber, kata kamano Kenya ok osebedo kadhi mabor. Mago e weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Bende isebedo kod chandruok mar yie wich maluny. Bisebedo ka intiere kod chandruok mar yie wich maluny to ki understand bende samoro king'eyo gimomiyo wijno luny kako lunyno kata ok odhi maber kako dhino. Ponono ni isebedo kod chandruok kata iseneno ng'at mantiere kod chandruok mar yie wich maluny. Kawuono sa 12 wang'e mar odhiambo wadhi bedo kod Dr. Sigar e penje Laktar Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu, asesindo ni nyoyo. To kaponono ni sa 12 oyudo kidich sa 4 mar otieno ka sa 4 mar otieno mantiere kod chenro monuo. Chenro mar penj Laktar kadwa ga ni bai kata matin kanyo wapuonjore weche mang'eny mokalo. Awe ludo mabeyo ka Suku Rafael woni nyachula odhi tae chenro mar donse kiny warom kiny sa 4 wang'e chenro mar wango nyango to sa 12 kik ibed mabor kod Ramogi TV. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Joshua mtoto wa London, William Ochiende, Magoyo Uganda Kampala, Urwaka
En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yor oth manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Tuo mar TB kata tuo mar kahera en tuo mamako obo mar dhano. Tuo ni ok oyiero ji, onyalo mako ng'ata ng'ata. To ranyisi mag gin mage? Tinyalo geng'e nade? Tipime nade? Tifwenye nade? Tithiedhe nade? To ka in kode to negriti e yo machalo nade? Winj puonj manimba e chenro mar Kogwen kod an VOJ e nyakalondo mari maramogi e wi tuo mar TB kata tuo mar kahera. To ka in kode dhi mondo pimi kawuono mondo thiedhi. Pimwa TB, tibiwa ishipowa. Yesu